Erokamano, nyawo osebedo kaluwore gi riwruoge wa mwasebedo godo e kor gwenge wa ka. Kibiro thurwa kaendi ok wasebedo kata mana gi society mora mora motegno, kata sako mora mora motegno, cooperative mora mora motegno, kata group mora mora motegno. Nang'o? Nikech telo mwasebedo go ok osebedo mabeyo kendo ok osemiyo wago atwa. Lydia, kik wawuondre ni dang' wacha jowa ahinya. To an asebedo nyaka nyabede telo kasebedo ka interact gi jok mowuok kuonde mopogore opogore. Kata jakoma Mwea is a friend of mine, wantiere kodgi en Irrigation Farmers Association. So jogi osebedo ka benefit a lot from government. Iyudo kuloso riwruogu to yudo support from the government. So pok wabedo kwa yudo support. So sometimes wanyalo chajowa to nikech ok osebedo machiegni gi sirikal. Mabende dwabede ni omiwa pesa moro mondo walos godo grube wagi mondo mi grube wagi otegno. Samoro wanyalo chako gi kendwa to nikech rem mar lwedo ok wanyal chopo kanyo. Cooperative mondo ubed motegno chuno ni nyaka ubed ni ukawo pesa moro uketo kanyo to yudo boost moro kata from the government. Mae mabiro miyo uyudo kata kaka uchako miyo jou pesa. Kaka koro sani fertilizer manyo obiro manyo ogol mar 2500 ni. Inyalo yudo ka japur moro sani gino biro koonge gi pesa. To kane wan gi cooperative motegno makata wasebedo kwa dongo ma serikal oseketonwa pesa. Iyudo kwa dhi kanyo kaka cooperative to wakawo kata gunde moromowa mwadhi tiyo godo. Kaka Southwest kendo wan gi puothe mang'eny eka 5,000. Eka 5,000 gi to eka ka eka ibiro dwa ni olne gunde 3. To gunde 3 gi ok inyal afford gi samoro kaka sani samoro piny tek, nyithindo ne dhi sikul, ng'ato japur osetiyo gi pesa. To within the cooperative wadhi to wakawe wang' achiel, wabiro miyo japur kaka loan to obiro duoke chiemo keyo to michene no bwakawo to wadhi wauso to wang'ado pesa wacha. So ok wasebedo motegno kaluwore gi leadership to kata wan wawegi bende seche moko wanyalo charo nikech ok wasebedo ko manage our institution ourselves maber. Oyudo ko keta kaka koro keta jakoma Southwest Kano Irrigation Scheme to pesa mwachoko madi kony japur mondo mwayaw nego kaka wanochoko pesa moro ni Oandem liyaw godo wang' kanende mondo mpio dhine go jopur e puodho. Ibiro ka an wabiro mess up gi pesa ni tawe ka jopur inyore michende gi kuro tho to gichako ywak. So mano wan bende ok wasebedo ko manage our institution maber. So wadwaro mondo mi wayud puonjruok mang'eny mondo mi wang'e ber mar gigi. To bende ok inyalo romo gi sirikal kiyok ibedo gi organization moro amora. Ka in gi organization maber e kinyalo romo gi sirikal be ka pesa sirikal nyalo donjo e organization maruno. So wan wawegi kuonde moko bende ok wasetimo maber ahinya. As much as ni sirikal bende ok osebedo on our side. Erokamano ahinya George. King'iyo aduoki chien matin kamano agombo